yie matimore ikruok mage mabedo e kinde moluong ng'anyo kata unji magalamoro masamoro nyalo bedo gi gimoro amora mowuok e masamoro koluwore kod chik. Ero kamano. Mokwongo kawuono amor aneno ka ogai marwa ma jakom Raila Amolo Odinga owacho wach mar sheria marito ng'anyo. To wacho maber ni kalure gi chik. Oyiene ng'ata ng'ata ng'anyo. Oyiene ng'ata ng'ata tero petition. Ibro wache gi dholuo maber. Tero ng'ur mare. Ng'ur mar ng'ato. Mbele mar sirkal. Jatij sirkal. Oyiene ng'ato chokruok. Unya chokru. Unyalo timo ng'anyo. Gik mopogore opogore. Yes. Lakini dwani time gi muolo. To kendi time ka onge silaha mora mora miting'o. Kata kidi en silaha. Kata rungu en silaha. Kata opanga. Kata bunde. Jite nigi haki mar ng'anyo. King'eyo ng'anyo mowach ni kiny notimre kiny. Kalure gi gima notimre e ng'anyo mar Gen Zs higa mokalo. Nitie ji 5 manolalo ngima gi chieng'no. Nitie rowere 5 to gima notimre en ni familia mag rowerego nokwayo polis ni gidwa bedo gi ng'anyo mamuol kiny kachakre saa 4. To ne giwacho ni ng'anyo gino bro chakre to gibro luwo apaya ma Kenyatta Avenue to Moi Avenue to gidonjo Kenyatta Avenue to gidonjo Webera gi Mama Ngina to gidonjo Arambe, gidonjo City Hall Way to gidonjo the Parliament, giketo candles asto gidhi i office mar Ker kama gidhi rome gi Minister mar Interior to gichiwo memorandum margi. Bang' mano to ng'anyo norumo. Awinjo ka jomoko wacho ni mokwongo ok en ng'anyo actually kidwa luonge maber. Ok en ng'anyo, en wuoth mamuol. Gibro bedo gima dho ngere luongo ni procession. Ok en kata ng'anyo, en procession ma gitimo wuoth mamuol ka giwuotho ka gidhi kuondego duto.